Guys, adwa golo wer kendo wena ni dwa luong ni duto rumo. Fei, duto rumo. Nyar mwalimu, unge maber ni duto rumo. Unya palo maber mwa fight for World War 3 cards for the last 3 months. Wa fight World War 3 omera masereba, omera karwa jedek, omera wa fight kendwa. Jo TikTok te wa against us, Ndalo meko kondiek marateng ondiegni. Ondiek marateng tine, okodawo rateng ti. Obiro gi lewni marochere. Omero rwako lep rombe to ondiek to pod gombo madho kongo. Ondiek pod gombo madho pant remover. To ondiek obiro mera kotwere gi lewni malich. Lep rombe. Duto rumo. Ndalogo kirere ondiegno. Kirere ondiek morwako lep rombe no. Omera min gi mamadha manyar Bishop ingeni sani oloko nyingo luongore ni sexy fire. To me ni ingeni gini kwa loko gi dholuo biro ne ene mochiwo maliet. Sani ene mochiwo maliet e tim jonengo kacha seriously. Omera seche go omera ichamo pes nyithind kie mararieda, pes nyithind kie ok dito bowago kichamo. Gimond liete. Omera maseche go pes nyithind kie mararieda minyiew godo kuku. Omera ibiro nwa TikTok gi kuku omera masamatin gin kanye samatin gin kanya. Omera pes nyithind kie minyiew godo lewni gi wuoche te misuko go tond wuoche wich. Didhi kure gi pes go. Dong na rumo. Omero kwech left right UK Canada USA. Ngano ng'eyo nene lok nying marum. Omera ma Mombasa ji odhi omera. Omera jite mondo wang'iwa. Ndalogo iluongo nang Malisafi oketo negi wer. We will fight for them. Sani kidhi timeline mar Malisafi, don't trust a friend. Betray themselves. Birds of the same feather, no flock together, mo betray themselves. Omera asoro ndalogo lielo mana gi Malisafi. Nyocho fight kumoro nono. Asoro ndalogo duto rumo jowadu, duto rumo. Sani kidhi timeline mar asoro, ibiro yudo limit the circle. Don't trust the friend. Ndalo man gi enlarge the circle negi kiani betrayal is real. Negi kia. Duto rumo an supporter tu agol wer. Omera seche go gidhi tango bembe gi motar, omera matato thiso go Mombasa. Lewni gi twango gi pes nyithind kiema, omera sianda gi onge ok owuok e kata. Duto rumo. Kuneno gi sumosu lage. Mano kende. Anyways, adwa golo werno next week. Koro tem matek usapota.